Machiegni kendo kagisani paro mar deso kembe mano mag sukari pacho kae pod medo nyuolo paro mopogore kama kuom josiasa e kaunti ma Migori oramo ni pacho ganda duto moting'o jopur nyaka pod som. Jojuma lelono mathoth kowuok e kaunti no ma Migori. E kinde limbe mare kaunti ma Migori tarik 8 dwe mar 10 mar higani, jatend piny Kenya William Ruto ne olieko paro piny owacho nitiere godo mar deso kembego mag sukari ma oting'o mano ma Sony. En wach bende osekelo paro mopogore opogore ka kuom jopur niang' kaachiel kod josiasa e kaunti ma Migori. The president came, but I want to tell you, and these people will tell you, these farmers were not invited. There were some people who were put there and were called farmers. Mokom josiasa e kaunti ma Migori ka otelnegi kod jobon ma wendo Walter Wino ma oriko ni wikino ma choko omenda ne kanisa mar SDA mar Mombasa kaachiel kod Manyata e sub county no ma wendo ne oramne nyaka koro piny owacho keto ganda e ler ka kembegi pok odesi. We want to sit down with these people to discuss before they start. I think when Sony was started, our people never had a good opportunity to even present their case. So as a result of that, even issues to do with employment, I think our people are the least employed at Sony. We want it to be done transparently, openly. Giwachne nyaka sani piny owacho pok okonogi ng'ama korido desde kambino mar Sony. Kuna mikataba mingine hivi karibuni, kuna ingine mnajua hii ingine iliwekwa hapa. Hatujawahi jua hata ilikuwa inamaanisha nini. Watu waliingizwa ndani wakafanya lakini nyinyi mnajua. Hakuna mtu anajua ni nini iliandikwa hapo ndani. Lakini hii ya Sony tutaiangalia na macho mbili sababu hii ni mali yetu sisi wote. Josiasa gibendo ramo nika kambi ma sukari ma Sony pok odesi pacho ganda duto nyaka koro som. Kwa hivyo mambo ya Sony tunataka kila stakeholders, farmers, employees, traders waitwe. Ile guest house ni kidogo, wakutane uwanja wazi na wajue Sony inapelekwa wapi. Kutuma we governor ukue tough negotiator, una negotiate sawa sawa watu wa Migori tupate faida sawa sawa kutoka kwa hiyo. Na nimekubaliana na wale mmesema kwamba sio ya kugeuza ati tunapea mtu alafu baada ya siku 2 anapiga kona anatufanyia ile kitu. So tutafanya mkataba ambao ni wawazi unaonekana. E kinde limbe mare kaunti ma Migori jatend piny Kenya ne olando ni piny owacho korucho oko gop mokambino ma Sony osebedo godo kabende ne osingo ne jopurgo mag niang' ma bende kambino ma Sony koro podi gopgi idhi chul kapok higa ne rumo. Juma